Weche matimore aluora mag kaunti ma Kaluo e kaunti ma Kisumu. Jalup gavana e kaunti ma Kisumu manoeri Dr. Matthews Owili okwedo weche mane owacha kod senator ma Kisumu Fred Outa kaachiel kod CAS Ken Obura ni ten kaunti ma Kisumu ok tine jopiny kaka owinjore. Komedo ni jogo magoyo tije ngire anyang' nyong'o ogoye mana nikech gombo margi mar siasa. Akane oloso e iko mar nyar gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma, Owili okwano gigo mathoth matelo mar nyong'o osetimo nyaka ne yiere kaka gavana mar ariyo ma kaunti ma Kisumu. Ero kamano awache ono matin, awach kod gawachi. Wakili maluora ahinya Onyango Lo was very instrumental in our team. I mean, let's be honest. Nikonyo agoro gicha. Madaka nikonyo goro ne tiene mana gimawa go piny in 2013. Omeana mor kodi, I'm not very happy that you're not here. Mi biro ma goro mari, ma be yudo kana speaker moro kacha. En mani bangi moko dio goro mochako mai koncha. Be aworo horo gimo timore. Omeana ng'eyo ni kaka county adiera makende ni nitie gik mose believe nitie kana bro kwano kasani ne nyathina mera moyo kala usi kana en chairman mar campaign kana luonga kana dhi yala mondo me abed deputy governor no ngisa ni mera the first thing that you must do kidbedo deputy ma Professor Peter Nyang'o nikech kama we kundalo mang'eny you must be loyal. Ani seminera nyathina mera will be loyal. Marario no wacho nani Professor ng'among'eyo tich emomiyo sani mana joma deny nikech ji manyo kura. Wakili ong'eyo wacho maber ahinya Europe ema sani luongo ni Kisumu o Kisumu Europe. Ei Muhoroni kaka nowachako sirikal ne onge theater, sani nitie theater. Ei Muhoroni kaka nowachako sirikal ne onge yo mawuok Mamboleo kabiro koni, it cannot be by accident.